Ekindegi maoganda pod medo yuago Mosaindo Gai Raila Odinga nyakorom ka juanga dwa kada parang pugore medo medre kutendre kod ni en kanye mane gaino mar ODM machon no we jukanyo maga dun burano anya kutendre kotio kanyakla hitantin Kenya William Ruto main tuak makawuono no bedo tuak mungura hinye kanisa no mara AIC Kisumu wa milere heto e chendo ni mara hatil kachiel giwe chamo krakamano jujbati dingyo weche mutende kod kit luo e ratil kabeno bedo gi Zakari Muga Jakom Kodumo Clan Dr. Kwon retired Kefa Makanyingo Manjala nya science Kidoko Timbe kachiel kod Jotha Majiki Ondu manoja lupo Sumba Muruai jodongo luo duto gedigomba kutendre kod kit luo kaka bedo nyakorom ga join kina bende ni ko Gai Raila Odinga waseneno kidomo pogore katemore kango kajarmogi county no masia duto dibede twaka no maratil medical gi George Bati bangwe chimanyien kokodwa mbaka lai enaria deka uchiel no wanti live Facebook Ramogi TV ke iwima eskachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magetwondoche tukawa tukiwa nusu hapo ndio tulikuta ndio ngari ilipotea mbili nikaenda kushika ikakataa nikaomba Mungu kaambia Mungu usikubali sasa kusema namna hiyo wakaanza kupiga duru wote wakapiga duru tukifika huko nisikia pa Podenli tegweng mandia bang masich ndara lalgingi majia uchiel mawoke anyuola achiel Mwache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared. Migao mar somo chiwo siem ne ji machano dhi ataro gi chike mag penj mar KIPSEA gi KJSEA maichako ayanga kiny. Transportation of goods. Wagedo Mufangani. We have hardwares here. Jigedo. Transporting goods from the island to the mainland is a challenge. Jochula mfangano duani migiler ewi kama siling milioni 300 mano seketi budget serikal mar nyiewo feri odhie. Jaloko eno Wilson Ochuka machigni hinga Lydia Okeyo. Rumbi malit kod kuyo kwa kogweng mandia e county ya Muranga toka jauchiel anyola chiel witongi mage masira marapaya. Nyamburuko no yangeni ne howito break kendo nyumore ya ora. En masira mano timoro tieno ma pinyorugodo kawuono. Jowuoth moyudo hinyruok e masira no dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mantiere county no ma Muranga. Alafu tukapita tukaenda baka huko Katanga huko Shomo kuteremka hivyo kitu tukiwa katikati ndio nifike kale nini kageti yao nilikuwa nataka kuingia tukawa tukiwa nusu hapo ndio tulikuta ndio ngari ilipotea mbili nikaenda kushika ikakataa nikaomba Mungu kaambia Mungu usikubali sasa kusema namna hiyo wakaanza kupiga duru wote wakapiga duru tukifika huko nisikia pa nikajisikia mimi nikiwa chini nikiwa majini. Wenye tulipata sisi kwa hiyo hospitali ni wagonjwa 6. Tukawahudumia vizuri, walipigwa picha, wakafanywa investigations zenye zilikuwa zinahitajika, wakahudumiwa vizuri na wako sawa. Mmoja tu ndiye anaonekana ako na injuries serious na atalazwa hospitali. Wale wengine wametibiwa wote na wako sawa wataruhusiwa kwenda nyumbani. Kontena mantire koda yedhe mameroji kido mara methamphetamine manyonde hanamataro mar Indian Ocean idhiwang. Ten bigao mari takituma murkomeno wachomano kaoleroni yedhego ma nengogiro mosiling biol naboro nyaka kethi kakaranyisi mar chiuro ka serikal jolwenj kedo gi yedhe ma kilomer. Bende okoni biro kao kang ne jonya ohalano. Murkomeno loso kama e county ma Kisumu e kinde nyasi mar lamo. Tuliongea kwa mambo ya madawa ya kulevya na miadarati na pombe haramu. Na tulikubaliana kwamba lazima chief, assistant chief, our OCSs work together to get rid of all these vices that are destroying our young people. Mumeona jana kwamba kwa sababu ya ukakamavu na ile resolve ya president pamoja na jeshi yetu na polisi wetu including the Coast Guard
mmeona kwamba tumeshika madawa ya kulevya kutoka high seas ambao Iranians walikuwa wanatembeza huko karibu na maji yetu ya up to 10 billion shillings, worth 10 billion shillings. Na unaona hao wanapelekwa kotini, na hivi karibuni utaona tukidestroy those madawa ya kulevya publicly. Ten migao marita Kipchumba Murkomen omedo jiwo ganda mondo mi omed siro jatend piny Kenya William Ruto lek mare mar bero piny Kenya mane gidhi godo mbele gi Ogai Raila Amolo Odinga kaka yorno maneno ni piny Kenya ogoyo okang' mowinjore e yor dongruok. Nowuoyo e kaunti ma Kisumu kama onyiso yie mare e sirikal manyuanda mar broad-based ma owacho ni Odinga ne oweyo e piny Kenya. Telo ma Kaluo kama oting'o seneta ma Kisumu Professor Tom Ojienda, jalup gavana Matthews Owili kod women rep ma Kisumu Ruth Odinga omedo jiwo achiel mar duond bura mar ODM kod oganda mondo mi obed mayot na yudo mbiya e sirikal. Mimi najua kwamba mimi sina tashwishi kwamba where the former prime minister left us with the president in broad-based government and the broad thinking and the forward thinking and the first world thinking that the former prime minister left with us when he discussed with the president is going to be delivered by a united leadership in the country and a united ODM and UDA and other parties, including Kenya Kwanza, that will bring our country together. What we know is that the strength of UDA and ODM will be good for democracy in this country. And so, for those of us who are here, we know our party, au sio? Kuna watu wa chama hapa. Let us embrace every other member of ODM or the party so that the community remains together. But we focus on building a strong party that will support His Excellency William Ruto to be elected for a second term, and that will allow us a platform for negotiation. And I had any legacy Maraila, kaka no ikegi peace cha, or continue with peace in Kenya. Because at the moment, there's too many stories. People are saying, oh, who is aligning with who is... Everybody's confused. Even Wanto Siasa. We are all confused. Jatend migao mar somo Migos Ogamba ochiwo siem mager ne ji machano dhi ataro mag chike mag piny motelo ne chakruok ayanga mag penj madongo e thur ka odiechieng'no makiny. Ogamba ne lose kar chung' od bura ma Kitutu Church North e kaunti ma Kisii kama okone ikruok duto oseketi e skunde te kendo jopuonjre milion 3.4 oseikore ne penj ma kamago. Ma kata kamano bire kinde ma pod moko kuom skunde ahinya to mago mag sekondar ywak ni pok giyudo omenda mar somo ma tam mar adek. Judith Omondi ntiere kod ler. Ikwano seche koro to jopuonjre mag jo grade mar 6 kod 9 chako penj madongo ma higa ni. Okinyi mar wuok tich tarik 27 jopuonjre mag jo grade mar 9 chako kod penj mar English duto ma itimo odiechieng'no ka penjgi rumo tich adek manyien mar tarik 5 dwe mar 11 gi somo mar pur kata agriculture. Mae penj ma okwongo ma idhi tigo e Kenya irwako jopuonjre e grade mar 10 higa manyien. Higa ni kowuok e primary, junior school nyaka e sekondar mamalo maromo jopuonjre milion 3.4 timo penj rang'iny ma opogore kama oriwo KPSEA mar jo grade mar 6, KJSEA mar jo grade mar 9 kod KCSE mar jo klas 12. Jatend migao mar somo Migos Ogamba ochiwo siem mager motelo ne chakruok mag penj gi ayanga ne achudhe machano rocho kendo dhi ataro kod chike mag penj. 3.4 million children doing exams in Kenya this year. Nataka kuomba watu wote wakiwa ndani yao, watoto, walimu, wazazi na watu wote ambao wanahusika katika ile maneno ya exams, tafadhali musikubali kufanya maneno ya malpractice kwa exam hii ya 2025. Ogamba maniloso e kinde alame county ma Kisii okoni ma e kinde ma owinjo jonyuol kod jopuonjo mi jopuonjre e kinde mar timo penj e yo ma oyangore ma ok ochungi kod yudo maksi ma ok mekgi. Paro ma osir kod jagoro maduong' mar Kupeta kelo Misori. Ministry to the National Examination Council akwayo ni mondo omi parents assurance ni lwasi midhi time penj en lwasi maler
ma ok wabiwinjo koko moko ni penj ikwalo kata okwal. Akwayo ni jok ma bende rito penj mondo bed vigilant nikech nitie a lot matimore ndalo mitimo penj. Nitie parents mimayo pesa, nitie nyithindo iketo e panic mode makoro miyo gitim penj. Akwayo ni mondo giket their price and their eyes straight on the ball. Twak mar ogamba biro e kinde ma pod moko kuom skunde ahinya to mag sekondar to ywak ni ne gichako timo penj mag lwedo kata practicals kapok giyudo omenda mar somo, ok matam ni kende to kata matam ma okalo mane giloro kapok sirikal oro te. Magi ng'ur magichwalo kokalo kuom riwruoge mag jopuonj mabende koro kwayo mondo mi olos yo makare mar neno ni omenda ochopo ne skunde wang' saa. Ok en gima ber ni ka penj osechakore kaka koro penj chakore kiny. Moko nicho osechakore mag jo KCSE to ni sirikal pok oro pesa monego bed ni gioro miluongo ni capitation. Malit mogik ni skunde mang'eny ma ne rito capitation mondo ng'iew go materials kata mondo ng'iew go apparatus gin skunde ma thoth nyithindo gin juday school. Koro skunde go onge gi reserve mar pesa mokan manithenge ma inyalo tigo e chenro mar exam. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen bende koni oseketo arita makare ma otelo ne chakruok mag penj go. Our children are doing exam in Form 4 and also those who are doing Year 9 exams. I want to wish them every success in the exams, and I want to assure you that the Ministry of Interior is on standby to support, providing security support, providing also logistical support. Our chiefs, assistant chiefs, our ACCs, our DCCs, our county commissioners, regional commissioners are working tirelessly to ensure that the exams are done in a peaceful environment. Chakruok mar penj mar jograde mar 6 kod 9 biro mana juma achiel bang' skunde mag sekondar chako ayanga penj mar lwedo kod dhok mag pinje ma oko kama oriwo French, German, Music Practicals, Kenya Sign Language kachiel kod Arabic Orals. Jumani penj mag practicals kama oriwo mag Home Science pod dhi nyime e sekondar mamalo ka juma manyien to somo mamoko ma onywando jopuonjre duto kama oriwo Kisungu, kwano e kind mamoko chakore ayanga. Judith Omondi, Ramogi TV. Mokom jodongo kod rawere ward ma Wasimbete kaunti ma Migori ywago nok mar dongruok e gweng' ka giseo piny owacho mamalo kod mano mar kaunti ya Migori kuom jwang'ogi. Jodak gi ma Wasimbete mane wuoyo e kinde romo mane gibago mar twak e weche dongruok mag gweng'no wacho ni jotelo ma gisebedo ka giyiero ema osebedo ka okonygi e yudo dongruok. Jatend rawere ward ma Wasimbete Saddam Okola wacho ni jotelo osebedo mana ka manyo ombulu kuomgi to bang' koseyiergi to gilal makata dongruok ma gikelo onge. Okola wacho ni onge chenro mag dongruok ma gineno malong'o e gwenge mag Wasimbete ka bende wacho ni jotelo matich otamo koro ok gibi miyo ombulu kendo. Kansila duto mosebedo ka duto te okwane dongruok. Kwa bede i Wasimbete ka indiko ji pok wawinjo nyathiwa moro mondik polis koni. Pok waneno nyathiwa moro modhi e lweny koni. Nenore ni jotelo mosebedo ke yiero ok giwinji ywak jok ma yierogi ka gisekao telo to wigi owil. To kata mana gone gi koko kata jogi terne gi ywak to ginyal winjo ywak gi nikech gineno ni gin ofis. Kora medo kwayo gi ni ka giyie 2027 kopo ni jopiny wacho ni tiyo negi marach to wakwayo gi ni ka giyie to gi step down mondo miyo joma inyalo tiyo ne jopiny mondo yier manyien. Bende wanyalo kwayo jotelo ma wuok malo mondo girube ma wan go gimiye pesa mondo jogi bende loki. Moko magiyawo machalo kuonde liedo, machalo kuonde ohala matindo tindo to gionge pesa maginyalo timo godo gigi. Monde wako dhi e chiro aswekra king'iyo kuonde ma gichunge gichalo gi joma chunge kite manie thim. Wasebedo gi chandruok mokwongo kaka nyithindwa mosomo motieko form 4 ng'ama mak bad gi onge. Waonge yore mabeyo madwa wuothie kata madwa wuothgo. Amiyo jotelo kaka wuod rep marwa nderni olokore bungu
Daka na para kodangwen nya korom gajuang banga sa chilna midiambo chendro en ratil ero kama na hinya kuma medo kitira mogitivi kapo kwa yomo kungasingo kao moko kuma pachukai kamotingo mano mara William Nyadawa kantire mawege county ma Homa Bay wachoni owinjo kaka jo ODM wuoyo to okrach gima ber ni wang'ni honge ng'ama dhi tingo bad ng'ato oparne oganda kendo anote mare Eve wacho kachani entiere kodwa kaito wacho nonjo chenro gi heyo makare otiyo mos ne familia mar jaduong' Richard gomoido masera neno bende ote mara David Habaki wachoni entiere koda kama kwa mwenye sao paria pin Kenya weche matimore wacho no duro Job Jagongo wachoni entie Eldoret gomos kumlal mangi maya pini mapacho ka Francis Obwanda mende wachoni entie Game Ramule County no Masiaya wachoni oneno kaka welo poda medo manadonjo kango Kajaramogi County no Masiaya wachoni Nyasaye kende kaito Julia Chieng wachoni entiere Malindi wayo matenya kora mgajuang chendo enda tel kikindi mabor Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mose kedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende wanyalo luongo ni emotional kata psychological support kaka anyuola kaka family kaka jogo mose bedo kod jogo mantiere kod tuoni temuru matek mondo migi chir kik ketgi kod akweda mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro oteni kelonwa kod Royal Media Services we care. Unusiye gi wachno to ano ka bibet ka ikinyuome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an ka mora chiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunji adek osiep hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koro onge kaka arus ni nyalo timre maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Na to kori winjo, kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa Martin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Machiegni kendo nyakoram gajuang chendo enratil wadhi mbele gi weche manyien. Jodak e chula Mfangano e kar chung'od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay kokalo e riwruog marango dongruok e chulano Mfangano Development Forum MDF dwani mondo omegi ler ewi kama milion 300 mane oseketi e budget mar nyiewo feri mar jopiny e chulano dhi chiegni higni 4 nyaka ne sirikal singnegi feri ma kamano. Ripota marwa ma Homa Bay Halia Beach ntiere kod ler. Higa mar 2022 riwruok mochune dongruok e chula Mfangano e kachur bura ma Suba North ma ong'ere ni Mfangano Development Forum ne ochwalo kwayo margi od bura mar Senate mondo mi piny owacho ne omigi feri mar jopiny manyalo keto chenro mag wuoth bedo mayot e chulano katudo kod lo motuo mbeta e tieko pek mar wuoth ma gisebedo ka gineno e chulano. Gisani nitie mana feri kod water bus mag ji giwegi ma osebedo ka konyo jopiny e kind chula Mfangano kod mbeta ka jakom Mfangano Development Forum Daniel Rakoro ywago pek mag gisebedo ka gikalo e chulano e weche mag wuoth. Chandruok maneno ka cost mar transport ni malo. Mondi wuog Mfangano idhi mbeta you need 1.5 hours or more. The minimum cost en siling 200. We have children mawuok kama somo oko. Samoro nyathi ok nyadhi school, nikech wana samoro fare madhi school no kende maonge. Number 2, wan go hospital ka, sibutende ni ka, and we have other hospitals which are referral outside. Mondi go waonge marine ambulance, waonge ambulance kata mar ndara ka. Mondi go ng'ato ka iter hospital, samoro ng'ato ni maututi, ali maututi. Mondi go le ka 1.5 hours. Waselu ji nam ka, karibu ji beach, motho mana nikech they have reached hospital at a very late stage. 3, transportation of goods. Wagedo Mfangano. We have hardwares here, Jigedo. Transporting goods from the island to the mainland is a challenge. Komiti mar od buch Senate mochune chenro mag wuoth kod gedo mag apeni e pachoka kotele kod jakom gi Eddie Okech ma bende en seneta ma Migori mane otimo limbe chula Mfangano ma Lunda feri no okoni budget mar milion 300 ne oket tenge mar kelo feri mar jopiny e chulano. Kata kamano gikoni chenro masani dhi nyime en mana gedo mar feri mabiro wuok Kisumu kachwembe ta nyaka Homa Bay e kaunti ma Migori ma odhi ataro kod kwayo mar jodak ma Mfangano. Gimwafwenyo ni nitiere pesa manoket e wach loso feri no endo mwaluongo Lake Victoria Ferry. Ma en feri no mabo wuok Kisumu kobiro Mbeta to dhi nyaka Migori kama ni Homa Bay. To mano endo ok gima ne jogo eko mag jo MDF nokwayo. Nikech gima jo MDF nokwayo en ndara mantie ma mosiko madonjo dala mar Mfangano. Nikech keto feri ma waluongo ni matatu mabro ringo to samoro kata mandala dik onge kaka jibo chopo Mfangano. Koro en achiel kuom gik moro wacho mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo loso mondo mi feri oket madonjo Mfangano pile pile. Komiti no wacho ni milion 300 manoketi e budget mar loso feri mar jopiny e chula Mfangano onge ler mare malong'o ka gikoni nyaka ginon matut kama ne omenda no dhiye mondo jopiny e chula Mfangano yud feri margi ma opogore kod feri magedo mar dhi nyime Kisumu mabiro wuok Kisumu nyaka Homa Bay e kaunti ma Migori ma ong'ere Lake Victoria Ferry ma iloso e nengo mar milion 800. Nitie milion 800 manoket mar loso Lake Victoria Ferry manyisi ni mano feri ma matatu. Lakini bende nitiere siling milion 300 manoseketi mondo los mana feri mobedo dedicated ne Mfangano gi Mbeta. En gima wawinjo kukune ka endi bende mwada mondo wadoka komiti mwanon mwadhir. We will push for what needs to be pushed. Yeah. When I came here, when I joined this committee, I was told that there was some 300 million Kenya shillings that had been allocated for this. Specifically. For this. Not for the big thing, for this. To find out where did that money go. Where is the ferry? There were talks that the ferry had already arrived. I have not seen it. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Mokwom johera mag Arsenal nowuok e konde duto ma pacho kae kendo chokore kendo mole liend mosenindo Raila Amolo Odinga mar chiwo luor margi mogik ne achiel kuomgi mane en jahera matuklu mar Arsenal. Johera go mag Gunners nochopo kango ka Jaramogi kama noike Raila Odinga kane girwako lepgi mag Arsenal ka giwero wende mag Arsenal kamoko kuomgi bende goyo sigweya. Ne giketo maua kaachiel gi lewni mag Arsenal e liend Odinga kaka rapar ka giwacho ni ma ne oken mana limbe mane gitimo to ne jalno mano tego demokrasia pachoka kata kamano ne gilimo jalno mane en achiel kuomgi kendo ng'atno mane ohero tuke mopogore opogore. Baba was a staunch fan of Arsenal. It is by no mistake that if the home now is painted red, it is in honor of Baba, and all of us here are singing the songs that Baba used to sing for the success of our team. Me as an Arsenal fan, I love Raila because akuacha Arsenal hata kama tunasafa. Alikuwa hapo anasema timu ni moja. That's why we are here saying Joey, rest in peace Raila Amolo Odinga. Bernard Chepkwony kaachiel gi Helen Chepkorir joloch ng'we kinda mag Standard Chartered Nairobi Marathon manobagi okinyi makawuono e chuny boma ma Nairobi. Chepkwony notieke thuolo mokwongo e kidieny mar yowuoyi tok ringo kuom seche 2 dakika 11 gi nyiri 1. Jang'wech Alex Saeko notieke thuolo mar 2 e kinde ma Ezekiel Mulo nokawo thuolo mar 3. E kidieny mar wakeini Helen Chepkorir notieke thuolo mokwongo tok ringo kuom seche 2 dakika 27 gi nyiri 17 kendo lo ng'we mokwongo. Naomi Chepkorir kaachiel gi Scholastica Chepkemboi notieke thuolo mar 2 gi 3 kaluore. E kidieny mar ng'we kinda Joshua Githuku gi Karen Wainaina nokawo loch e kidieny mar yowuoyi gi wakeini kaluore. It gives us great confidence. First, the fact that Nairobians and Kenyans at large have trust in us. I mean, it takes a lot to put this event together, but if people don't show up, then you don't have an event. So I think it gives us a lot of trust, and also shows that as Kenya and as the home of marathon running, that we can actually create something very big. The reason why we're here today to support the races is because we understand there's a growing culture around running. We want to tap into the fact that more people want to live a healthier lifestyle. Our 2 brands allow us to tap into that community, enabling us to work with them and grow our ability to support them as they take up healthier alternatives to what we have in the market. This marathon has become a very strategic tourism asset because it brings visitors from out of the country. When they are here, they are able to see the products we have in Kenya. They stay a little longer. And that segment of sports tourism is really attracting many people. Kanye mwatieke kidieny mokwongo mar ratil Eunice Marugunja wachoni okwa ber mar piny nyithind Sigomre Primary Nyasaye mondo telnegi kaeto mwalimu Billy Okute kantiere Homa Bay County wachoni okwayo ne nyare Eunice Leader mabende dhi timo penj mar Kipsea Nyabiage School gi jopuonjre mag JS kara Junior Secondary ma Oriwo Boys ma Oriwo wachoni giduto okwonegi hai maber e penj makamano. Bende aneno kacha ote mar Lawi Wodadori wachoni entiere kodwa kae gi jaode Eriko Mondito wacho kanyo ni en bende weche gichopone Omakare County no Kisumu. Bende aneno Sarasinga Nyakwara Odongo wachoni Kanyamkago gin bende gintiere kodwa eyo ma owinjore. Makwod Nyaseme entiere Oyoma wachoni entiere kodwa e chenro kaeto bende aneno kanyo ote mar Erika Woche wachoni Jokarabuoch Karading gintiere gode chenro wechego matimore pacho kae magikete wangi kaka Uganda nyato mano motendre kod dhi mbele gi ywago Guy Raila Amolo Odinga nyaka ne kete kareno mogik mar ywe. Aweyo cheno George Bati madonjo gi twak maratil wasebedo kanyo gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Okeyo. No queues, no
heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi, ka timni rach to nyingi ema kethore. E gweng' moro matin, kama chandruok oseketho e lek duto. Ngimani en otekatika ne wan kendwa kama koso ji te ngima tek. Mama moro kedo matek mondo rit joode kik pogre. Principal owacho ni dog school sani mondo mi dhi somi. Mama kore gocho ne principal na. E kind thum ma wuode dwaro kod kong'o ma jaode madho, geno mare rumo. Uno tieno seda kamera mera ngano joga ngano timore marach. Sama lit romo gi dwaro, sama lek romo gi gima ng'ato chano timo, be joot biro yudo ler kendo. E gweng' ni ting'e ni Amilo kende mani university kaso gi wenge ni mochokore go imbe biro ir Amilo ni mose. Ne yor omena e Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno, mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kinen matagi ma en okelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok.
tedo gi chiemo kod jaelieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Nyakoro Mogi otieno machielo rwakni machiegni e twak mar Ratil. Juma mokalo Ratil nokao yweyo kaluwore kod kuyo ma oganda ne nitiere godo kaluwore ni mane odiochieng' maniko e jakom Raila Amolo Odinga. Ne wakao yweyo mondo oganda oku ka iluwo chenro mamoko mane timore kang'o ka Jaramogi kachiel kod Opoda Bondo e kaunti ma Siaya kachiel kod gwenge mamoko mopogore opogore. Machiegni Ratil ma tinende ne odiochieng' nyakoro Ramogi mar 26 dwe mar 10 2025 wadhi twaka kotenre kod weche mag kit luo e Ratil. Waseno matimore kata mosetimore nyaka nyo legore kuom oganda, nyaka nyo yien maduong' lwar piny kendo penjo medo betie. To penjo gi inyalo duokgi kaluwore kod kaka lony mag piny osebet, kaka ng'eyo mag kit oganda osebet, kachiel kod gik ma bende osene kinde mokalo kipimo gima timore sani. Kiko kaluwore kod ngero ni sembe ipimo kod nyamin, to sembe ni nyakoro Ramogi en ang'o, ipime kod ang'o gini ma samoro nyalo bet ni osewe, to gin ang'o gini ma pod itimo ma koponi omed tim to nyalo kelo resruok mar oganda. Samoro iwacho ni sama yien maduong' olwar to weche nyalo wuok koni gi kocha kata tungni matindo tindo nyalo wuok. Ere kaka oganda nyalo riwore kendo riere kadhi kamoro achiel gi dwaro achiel. Diponi kaka nyoji nitiere motelo ne le mogore kuom oganda ni e kaka ji pod bro medo wuotho, koso ji nyaka koro ng'i kendo malong'o kendo lok paro kata lok patan e yo mar wuoth ka ji dhi kama oganda rieye. Magi gin penjo ma wan godo nyakoro Ramogi otieno ni an kod Ajiki Kodhiamo, iluongo ni Jotham Ajiki Ondu ma bende en jalup Murwayi mar jodong Luo kata Luo Council of Elders entiere Kisumu. nyakoro Ramogi wabiro twak kod Ajiki Oyu ma bende Ondu miluongo ni Kodhiamo entiere Kisumu kochande. Wadhi twak kod achiel kachiel ene duol mar jodong Luo. Ka bende nyakoro Ramogi an kod daktari kendo jal ma bende ng'iyo weche mag kido gi timbe mag oganda iluongo ni Kefa Makanyengo. En bende wan kod studio ka. Erokamano nya daktari machiegni. Kaso ka an kod Odumo Nyang', an kod Muga Kamata machiegni ahinya Odumo. Erokamano George Bati. Wadani wachak twak. To kapok wachako twak weche ntiere mathoth nyalo kawo thuolo mar oro ote magu to kik obed molando nikech thuolo ma wan godo tin. Oganda dwani mondo ong'e ni to yodhi kama chalo nade. Wachaka ne Ajiki koponi winja e dala mar Kisumu imbe kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. To ing'iso ni e nyasi mar ik jakom Raila Amolo Odinga, nyasi mar ywago jakom Raila Amolo Odinga, ji pod ywago Raila nyaka gi tinende ni dala pod welo wendo, gik moko osetimore, nyose ketu wuode obedo kaka jaduong' mar wuon mar dala koro sani bang' ni koro wuon gi onge. To bende nyo osidhi manyo liedi kaluwore kod kido oganda gi timbe mag oganda. Kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi nyiso ni in no timore makare kaka in nene kaluwore kod le manyogore kuom oganda. Nyinga Jotham Ajiki Ondu, anja Kisumu Kawango, Kisumu West, kama Rosa Buyu otelowe. Akaw thuolo muda mos nyikwa Ramogi e piny ngima kuonde duto magintie. Amoso ni misawa uru duto. Erokamano Bati ipenja penjo ni to nyo timore maber koso nyo ok ber e iko kata e duong'wa mwageno kendo waluoro gi lala. Adwani muda wachi ni Raila nyo en yien marang'ongo, en otiep kendo kama nyo lwarie nyaka buru dum nyo lich. Omiyo duto te ananyalo wacho ni nyo timore maber kaluwore gi kaka ne dwaro mar jakom ne dwaro. Nikech wan kod weche sani mag ngima mawacho ni wil mar ng'ato emiluwo. To bende kata ka ok wil kende, luo nene ikore kata mana bang' ndalo achiel kata bang' ndalo ariyo. Omiyo iko mar Raila manodwaro below 72 hours ne aneno ni kare, nikech luo ne obaro mana matin kaluwore gi weche mag
civilization mamedore, dynamics mag civilization ngima lokore odiochieng' kodiochieng'. Omiyo an kaka Jiki nya neno ka odhi maber kendo dine ywag Raila mokalo kanyo wawuonde ni kata ne yike mna bang' jumbe 2 tinyalo neno gima nyo timore ndalo 3 no kende wayudo pek miwuoro. Koro kosekowe pod ineno ka pod ji pong'o kanyo e yo mopogore gi kuma moko. Omiyo en kare kendo weche ma pod dhi nyime, chike mag luo gi weche makamago nitie maluwore gi kaka ng'ato nondiko will mare, nitie maluwore gi kit dhano e sama sani. To chon e thurwa ni yudo ni iko ng'ato mana e dier ode to mna gi ndalo 1 kata gi ndalo 2 kaluwore gi kaka otho. Mane ma nyalo wacho na neno gimodhi mbele. Erokamano ahinya jotham Ajeki Ondu, Ajeki Kodhiamo. Penjo moro ji penjore ka, aparo ni mae kama koro dawa chako momiyo na penji ka in iwuon kaka ne neno kaka weche otimore. Samoro luwore gi dwaro mar ng'at monindo kaka ondiko ne dwani mondo tim nyasi mare mar kopo. To ji penjore ni to ng'ama duong' marom kod Raila Amolo Odinga nang'o no chopo kama kori kego gute kachiel kod Orengo. Ma diponi kaka un joma jodongo manitiere bind jodongo luo ung'eyo ni samoro nodwaro kama koso en gima ne ong'adi e rieko. Samoro en penjo ma joma thoth penjo ok ging'eyo ni to timore nade. Ka bende inyalo yudo ka inyalo kike it ka ji ok ong'eyo ler kuom jodongo machalo ka un. Jodongo kane chon jodongo ni kata gigigi unyalo ike Orengo ne inyalo ike gi gige inyalo ike ni ko gi kata mna gi jotich gi ka gin ruodhi. Omiyo kanyo ike Orengo gi Ogudu to ne jodongo betie, jodongo ema ng'ado wach. Omiyo kanyal kwer ni otimore marach. En gima nowachon ni ka ng'ato ruoth kaka ne Raila jomoko ne dhi nyaka gi jogi e kitwa moko chien kucha e Sudan kata gi kuonde makamago, jotelo madongo ne nyalo timnegi kamano. Omiyo gigo all in all kaka nyo timore gima kamano pok ng'at machal gi Raila pok oik machiegni. Kata mana Jaramogi ne lich miwuoro to uneno ka Raila nyo kalo nikech Raila ni e pinje te, jo Congo, jo Ethiopia, jo Sudan, jo Uganda, jo Tanzania, luo nyoriwore te Afrika mangima. Kendo pod gibiro nyaka sani. Alright, erokamano ahinya kuom duoko makamano. Waduogo e studio ka ka ntiere kod jaduong' Muga Kamata. Wachaka ne kodi kaka jakom mar Kudumo Clan. Ini wuon winjo gima Jeki owacho, wacho ni jodongo nyo bedo piny kendo gigo mbaka. Weche nitie mosewachore mathoth. Samoro in bende isudo penjo ma iduoko moko be samoro nitie ma pod ing'iso ni wabiro medo lando kata ng'iyo mathoth. Nyiswa ne ni to ini wuon chenro ni dhi kodi machalo nade. Erokamano George Bati. Winjo kaka wadwa Jeki owuoyo kendo wan kode e council mar jodongo mag luo te. Adona wachi ni chaseka uthulo mara makende magoyo mos kuom tho mar jakom Amolo Kegonea. Amolo gima keny ringo digni. Ana wuon adwa ni miya dakika 1 mondo ing'e ni an ng'a kech asebedo kabiro e studio ka to king'eyo ni ai family mar joka Jaramogi. An Muga Kamata, an jakom mar jodongo ma Kodumo Clan, to nonro mara dana monyuolo minwa Nyaromola Abiero. Omola Abiero ema logo ma wuon Jaramogi Oginga Odinga luwo bang'e. Omola Abiero nodaro Asakwa to dhi e piny mar Nyakach Kabodho kendo gi settle kamiluongo ni Kachan School. Koro nonro mara kinono maber to an kuth joka Jaramogi kabisa nikech Omola Abiero ema nalogo luwo bang'e
kendo kata jakom kane pok otho to nong'eyo wat mane nitiere e kinda kode. Okay. Emomiyo nawacho ka jakom wawuotho godo kisiasa kendo wawuotho e pinje mang'eny mag Afrika kata mag Europa. Tada nawachi ni an kaka Muga Kamata to tho jakom okawa gi buok kabisa, to nitiere weche moko manok madwana rie kaka jakom mar jodongo. Awinjo kowadwa Jiki owacho ni tho machalo gi mar jaduong' Raila pok otimore machiegni oganda Luo, keche thogi ne wane winjo gi mandalo to Mbuya kendo wachak winjo gi ndalo Yugo Gango gi mamago. Tado na ket weche moko very straight ni jodong Luo kane tho mar babu wuok to gik moko no kodhi kare. Gima nyalo yiego ni will mar 72 hours ni to no kelo yot ni piny Kenya kata noganda Luo. To nitie ng'ikruok moko matin mano bedo madwa ni mondo aket very straight, kata ka chieng' moro koro dhi e Guinness Book of Record mar oganda Luo to nyaka waket very straight. Achiel, yes. Kane baba dhi thieth oko to report oduogo ni baba okadho gi piny India. Koro chik Luo ne dwaro ni kama ng'ikruok naneno kobete manyaka wayiere, kane osekel report ni baba onindo piny mar India, to ang'eyo ni report no okwongo chopo ni minode men Dr. Mama Ida Odinga gi family duto gi Dr. Oburu Odinga. Koro chik Luo ne dwaro ni ka report osebiro kamano to nitie gima nok otimore. Nikech ka report nosebiro to Mama Ida kane Winnie man nyathine monyuolo mane nigi baba oko ose confirm ni jaduong' onindo, to Mama Ida ne wuok to dhi dala Bondo. Kose dhi dala Bondo kuno to golo ywak mar jaode en wuon, moyaw dhot ma ji ywagi manyiekege gi yuoche konye ywak e dala kanyo kabisa. To ma notimore e yo mok ber, nikech wayudo ni kane tho babo biro to ne waneno mana ka Dr. Oburu Oginga ma en owadgi jakom ema nodhi moyaw dala baba ma kendo golo ywak kucho ma ji oywak ka mama to dong' ka. Second to that, to kamano nosetimore to koro ogik okang' ma koro dhi om baba oko. Ing'e ni report kokel ni jaduong' onindo to chiege pod ngima pok otho. En jukumu mar jodongo nyaka kaw thuolo mondo jaode mangimano ema ni bedo ng'at mokwongo mani ikaw titere piny India. Kendo en manodhi kucho mo identify adier ni baba to koro tho. Kae to kor ka joma moko e tuareg mag serikal kata mag chama mag ODM mane dhi kode ne dhi mana gi Mama Ida Odinga. To ne ok dhi ni gin gidhi kendgi, mama odong' ka to nyathi manoko kucho gi baba, kato nyathi ma koro kelo baba Kenya ka. Mano noko dhi maber kaka chik Luo. Kendo ni dwaro ni ka mama ne osedhi India mokelo baba ka, kendo en manotero baba nyaka Bondo marwake e pacho. Kendo sechego kanorwak baba Bondo, koro yuoche gi nyiekegi kawe to ywak kode e pacho kaka chik Luo dwaro. Koro mano an kaka Muga Kamata to aneno ni golo ywak mar baba nok otim according to Luo traditions gi culture ma joluo. Okay. Kiche ng'ama golo ywak dichuo kotho en chiege ok nyathine kata owadgi. Okay. Thank you. Yes, Daktari, Dr. Makanyengo, thuolo mari. Oimore uru nyikwa Ramogi. Yes. Inyalo yie na kawe matin kama oeno. Anyalo yie kode to nitiere kama nyalo pogora kode matin. Yes. Luwore gi kaka jaduong' notho. Ka jaduong' otho e lweny, ting'e ni kar lweny to joma mine ok nyal dhiye. Koro kotho e lweny, tagoro ne emibi kelo. Tagoro joma mine ok nyal kelo. Gin gibiro romo mana gagoro koa e dala. Koro nyalo pogore ni ka en tho ma peace time, niwacho no tho peace time, to mawacho no nyalo bedo correct. To ka en tho mowacho ni ma otho e lweny, nikech wanyalo kawo ni Raila ne en ng'ama ne kedo, to lweny manokedo nokeny lweny tong'. Ne en lwenj buk gi gik misomo gi gik miwacho. Mano dhi loka, nodhi omang'o.
nodhi mana notuo kende koso bi nitiere kiasi ne moro mano nyalo tiyo godo mano nyalo konyo godo piny e lweny ne mano ng'iyo. So both sides nyalo bedo gi haki. Ka nodhi kowacho ni nodhi adhiya ng'ama tuo completely machal ng'ama ni ywayo kogol kaka tuo, to wanyalo wacho ni yes, mano inyal dhi ome gi miyo. To ka notim mano, ting'e ni mano koro ka kes mogik, to nyaka koro tim buche moro maduong' nikech en ng'ama koro ogol miwacho gi dholuo ni otho ka dhako e ot. To an samoro anakawe ni kuma nothoene odhi kowuotho ma kata kapok obedo e osiptal mothoenie, ting'e no wuotho mantiere kuonde winjo ni ken nodhi kia Dubai ochako dhi kuonde moko ithiedhe to bende moko kod ngima. Ka kuondego bi nowache kata gimoro matin malore gi bura mane wang'e ni mane kit lwenje, to diang'o kwa wachi ni kane Dr. Aida okodhi to ni mano nokoso. Odhi oome gi jolweny wetegi, and jolweny wetegi ne gin jobura wetegi gi josiasa. Okay. So pod onyalo bedo right king'iye from one side, to kichak ing'iye from the other side ni mane jalweny mabe kata kaka noromne. Ing'e ni olo agoro moro amora mwasenene pinyni matiende ni oromne ka jalweny motho e paw lweny ma emomiyo an kata in my opinion ni kata nokotim buru moro malich, agoro kotimni to ok tim buru. Apani mano wanyalo winjore nikech buru ni timo ka ng'ato tho e ot koro igolo wiye oko bang' dala 4 kaka dichuo mondo koro gol wiye, ogol buche, oter kama ne ji kede mondo kik juoke kata kik chunye nende ka ok nigi kwe nikech owacho ni an ne jothuro weya tho ka dhako. Okay. Yes. Okay, nitiere wach moro bende wuok paro ni adhi miyo Jeki bende thuolo ang' noriw nikech en Kisumu ang' noriw gi kopo nitiere moko modwa wacho wi ma. Penjo nyalo penjore ni to kit kata mana sigwe manigweyo kaka ne ji oywago jaduong' Raila Amolo Odinga e kinde mano nindo. Jomoko wacho ni kit sigwe be koro winjo bed ni lokore. Ajeki kodhiamo ni en jal ma jasigwe mong'ere ahinya kendo kiyudo rombe mathoth mane Raila Odinga nitiere to no ochacho ga ipap ocho ni oluongo juok Ramogi Ajwang mondo pap ochachni mondo nyis ni ma en teko mar oganda luo. Ang' no nyiswa mano kit sigweya jomoko wacho ni chopo kama koro igweyo kaluwore kod piny en Raila nyo gweyo jowi nikech nyo en jakedo kendo nyo wuotho ahinya e kedo mar piny mana kama Daktari Owego mar wacho ni nong'ere kaka jal ma jakedo ok kedo mar tong' to kedo mar loko kaka piny chalo. Jaduong' Moga inyalo wuoye wachni kapok amiyo Daktari Kaso adhi kuma Ajeki bende owachie moro. Erokamano George Bati, awinjo penjo mipenjo kaluwore gi wach sigweya mar jowini. To arana duki chien matin. Ing'eyo ne le mar jowini osebed ki itiyo kode kaka gima kiny ma jamuomo. Koro kaluwore gi safar mar joluo ma wasebedo go e piny ka kata e piny Kenya ka, jowi en gima thuon emomiyo jomadongo machon nokawo ni struggle marwa kaka oganda mane wachako godo kowuok Misri mwabiro Kenya ka, to kakoro wadonje e weche mag loch mar piny mar siasa, to ne watiyo gi jowi kaka gima kiny ma kane pok wachopo destination kuma joluo nonego bede politically, socially kata economically. Kore momiyo iyudo kata ka baba nyocha giyo jowi koforengo mano ne signal mane nyiso joluo ni pok wachopo kuma ne wadhiye Kanan mano wacho cha. Tadwa paro noganda joluo wach moro matin ne as much as baba nyocha giyo jowi gi joma moko Ajeki gini giyo jowi macha nyochi giyo kane wane long struggle mar siasa. To ka baba nyocha poko Nyasaye omo chunye, to baba notemo matek moketwa broad based government. Broad based en ni chama mawan godo kaka joluo mar ODM ne oriwore gi ruling party mar UDA makoro President Ruto nego. Koro an kaka kamata taneno ni giyo mar jowi
nonego gik managi e liend baba nikech kama koro wantie sani kaka oganda kapod wagiyo jowi to nyalo sako it ng'ama wariworego ni kara jogi pod struggle gi continue kendo kata kama gintiere ni pod ok gin settled. Koro an kaka kamata aneno kaka jakom jodongo ni ka ber to giyo mar jowi ni de waduoko chien matin kaluwore gi kama ne baba oketowa. To bende giyo mar jowi ni king'iye from the time immemorial en igiye gi joma chuo ma joma mine ok onego gi jowi. Joma mine ne chikgi ne nyalo mana giyo yuori moro kimadho kongotia tikawo rengo yuori no tiluorego ifwadhego kigiye kendo kiwere kanyo to ne ok oyie ni ting'o rengo ni giyo godo jowi Okay. Joma noyiene gi giyo jowi ne en joma chuo. Koro miyo ananeno kaka kamata ni kaka piny ochung' sani to giyo mar jowi ni onego be kata ka wagiye to wagane break matin kisiasa kaka oganda ni kama baba wewani wadwa fit in nang'o, wadwa romo nang'o kama no wewa ni politically to kadi pon wachak wadhi mana mbele ni kama wadhi to wagiyo jowi to oganda mamoko mwariworego ni nyalo misinterpret giyo mar jowi ni to kare jogi gin joma ok nyal settle at a given place. Nyaka karang'o, bedo nyaka karang'o. Emomiyo awacho ni joluo koro onego bed ore matin kama ne baba wewano mok wadhi mbele gi sigia mar jowi ni ahinya nyalo buoko oganda mwariworego. Alright, erokamano daktari Makanyengo. Ing'eni penjo mokwongo penja aringa ma kawacho kata ni an ng'a. Yes. Koro kiyie to awach ni an ng'a. Gitajiki bende oikore Kisumu awinjo ka nyinga Kefa Odhiambo Makanyengo awuod Kaboch Karading. An daktari mosomo korka choke, specialized in choke. But also an a musician. Okay. Music ka emomiyo koro ang'e godo a lot of Luo tradition nikech ajni Luo tradition mang'eyo be mokela music to music bende koro meda dok e tradition. Okay. Aonge telo moro mar office mar eldership mar joluo. Okay. But because of gik matimogi omiyo ang'egi. Koro wawuoyo ne kuom wach Sigweya. Nitiere weche adek ma ji confuse. Achiel en Sigweya. Mar ariyo en pakruok. Mar adek en chogo. Ahinya en chogo le. Owinjo wapog gigieki mondo wang'e ni wawuoye mane. Okay. Ka woni jowi manoka ok agweyo. Mani chogole. Achogole. Ang'o miyo ni chogole? Joluo ne chogole kaluwore gi gima omaki. Okay? Ka omaki kama koro in a defense ma ng'ato ataki to wachogo jowi nikech jowi sami monje ma koro idwa nege jowi moro bro lokore achiel kata ariyo mathuondi to lokore kendo koro apano seneno kata sinema kasi buoro monjo jope tineno ka jope moko achiel kata ariyo mathuondi lokore kendo nyalo go sibuor mine ka giriembo sibuoche. Koro mane momiyo joluo kama gimoro nodiyo wae kona nyaka wachog jowi. Okay? Mana achiel. Samoro nyalo chogo gimoro ma bende ok kech kamano tichoge nikech en mien. Wuon Raila Jaramogi ne chogo ga ura. Kata Diend Kenyatta ochogo urale kato kokono ni jowi tiende ne nang'o ura gi Kisungu nikech ji thoth ok ong'eyo ura gi Kisungu en riwo be gi dholuo to ura en le mathuon kata kama ng'ato inge ng'eni jowi to thuon nikech en gi teko nyamuomo bro muomo to ura thuon kata inge gi teko kidhi Mara kamiluongo ni Kale Mara ibro yudo ka ura neno kanyang' ni aora to nikech ura dwa mondo ng'ad loka kocha mondo gidhi ginyuol loka kocha lum ma kocha ber ura bro ng'ado kata nyang' ni kanyero kata oro pong'. So chir mar ura no bende samoro bende ichoge mondo mi wachir. Haya
To sama wan gi lweny kata sama wan gi paro mar dhi mako kamoro kata piny moro manyien kata yudo gimoro manyien, koro wachogo le miluongo ni predators. Ura gi jowi gin prey, gin le mi ilao gi jomoko mondo cham ringgi. Apano winjo maber. To le makoro dwa chamo gimoro madwa mako piny, mano koro iluongo ni predators. Gin e grube ariyo ahinya. Achiel gin jokogwang'. Jokogwang' gin joka paka ma wasungu luongo ni Felinus cats. Ogwang' paka manie ot ni, ogwang', kuoro, kwach, liwingi gi sibuor. Okay? To sibuor samoro wamiyo nyadiriyo. Samoro sibuor donjo ondiek, to samoro sibuor donjo ogwang'. Okay? To le machielo mwachagwa chogo gin group magwok nitiere miluongo ni jokondiegi. Inyo ka samoro chogo ondiegi. Jokondiegi gin to wachoko gi nang'o. Ondiegi ma oting'o guok, oting'o ondieg sudhe, oting'o toyo, oting'o kibwe. Magi jokondiegi. Ondiegi gi ang'o miyo gipogore gi joka ogwang'. Ondiegi hunt ga, gilawo ga le, gipedho ga e group. Koro sama wadwa ni wapedhi e group, tiwinjo ka chogo ji ni ondiegi wadhi uru, ondiegi, nikech waro mondo wachokre group. Ka ng'ani otimo gimoro to ok gima timo dhi ketho motimo ni, wariwore. Okay? So nyaka wang'e gik mochogo. Sama piny odiyowa makoro wan e kone idwa negwa, wachogo jowi. To sama wadwa dhi mako gimoro, wadhi mako piny, makata wadwa mako piny gi rieko, to nyaka wachog ogwang', to kwa dwa dhi gi group ondiegi. Okay. Yes. Okay. Kama wantie, kama oganda nitie sani. Yes. Wacho ni kama oganda lu nitie sani. Uwinjo gitim mane? Kama oganda nitiere, kwa go historia, chakre 66. Okay? Majara mogino wuok e sirikal. Yes. Wasebedo e gima kisungu luongo ni under siege. 66. Jaramogo pogore gi Kenyatta opog KPU, okay? Oloso KPU, to kowuok to chake ma higano mara moja omak ji modhuro. In fact ng'ama nokwong makini wuonwa Ocholo ga Ima Kanyengo. En ng'ama kwong ma Kenya ka. Bas ka ji sudo, okay? 66 gochiko February agwengo negi. Iwacho no to mtoka, to moko biwacho no pogore. 69 mbuya to koro nega rando maonge pando. 69 Oktoba koro nek ma Kisumo. Okay. Kwa di 71 ochako mak jowa moko. Okay? To sudo kamano up to the time makoro wan ichako kata multi party majowa koro chako keto multi party. Wadwoko piny e kore. Okay? But king'iyo all this time ne wan under siege. Ne lawa, ne wan praying. To kama wantiere ni taparo ni thuolo moro koro yudore ka makoro ok wan prey. Owinjo wachak paro kang'ono predator. Koro wach juogi cha jowi aparo no winjo we chogo jowi. Wadonje chogo predator. To kata kamano sigweya to pod wanyalo gweya. Sigwe Jaramogi ratengi michamo e mari gimodong kikigen mano sigweya. Ok wawe sigweya. Pakruok bende ok wawe pakruok. Aje kikodhi amo ng'eni iwinjo kaka jobura wete ni twak e dala ma Nairobi ka in bende dala ma Kisumo. Thuolo en mari mondo minyiso ni kaluwore kod gik ma jowete ni osewacho ka gin ang'o gini ma in iwuon inyalo yiego, to gin gik mage ma ineno ka owinjo bed ni riwo mondo ganda owuoth kaka twech achiel. Ajeki mokwongo yiena mondo awach ni wach mar bikelo Raila dala. Yes. Konindo India kendo nonego bed ni ida odhi ome kuno. Jodongo pok obet piny mondo ng'e ni to circumstances kata gik mane nitie sano ang'o mane nitie. Adwa yie gi daktari wach manowacho ni kamoro ng'ato tho e lweny, kamoro ng'ato otho oko e yo manade. Adwa ni mondo awach ni kapo wawuondo ni poni ne kata ida tuo
kata ne ida ni kama chal nade, pok jodongo bedo piny mong'eyo ni to ang'o mane nitie mana omiyo ne nyalo mone dhi India kendo mone kelo ywak dala. Pok wabedo piny mwang'eyo ni to ang'ono gini mane nitie. To kadok e wach daktari, tawacho ni adier kane ng'ato odhi e lweny monindo kuro, to agore mikelo, agoro agoro to ubira to kakoro romo gi joma ne gidhi go lweny, nikech samoro olawo jasigu mochwado kucho monego nikech en thuon. Koro toduogo gagoro toriwore gi agi, koro gigagoro to gibiro. To ne mon ok bed kuno. Mon ne gin jogo matudo sinde ka ji odhi e lweny. Ka umako piny to mon abang'u kama oseloyo muchwado kabisa, to mon abang'u to koro tudo sinde. Omiyo anyalo yie gi daktari ni Raila nodhi oko kendo owinjo notho thuon, otho mna kowuotho. Koro akwayo ni kaka jodongo kawa bedo piny mwang'eyo magi gin case studies monego bed ni biro timore mos. To adwa yie ni kata kano buru motero ywak dala, to ok wang'eyo circumstances kata gigo mane nitie kata hali mane ida nitie mane miyo oburu tero ywak dala, kata mane mono mama Ida dhi oko mondo nodhi obed koda Raila. To kata kamano adwa wacho ni ne ber kum tero jogo mane otiyogo e sirikal kendo kum nyare bende ne ni kuno. Koro okadwa wuoye mathoth ahinya, tadwa yie gi daktari ni circumstances mane nitie kamoro pod ok wabedo piny mondo wang'e ni chalo nade. Okay, adwa ni mondo awuo Sigweya bende. E wach Sigweya kasto iriwe gi mine. Adwa ni sami wacho wach Sigweya kachiel kod chogo thuondi kata chogo kinde ma masira kata gimoro di oganda, inyalo wacho ni to mine tinde fwadho rengo, jomoko bende wacho ni mine donje Sigweya. Gin ang'o gine mitimo kaka jodongo nikech une duol mar jodong Luo? Mokwongo Sigweya nitie ting' nyadidek. Sigweya nitie Sigweya ma ka ng'ato kaga lweny owuok kabulo ywak ma lweny owuok, to koro thuondi wuok gweyo nikech kumidhiye cha en tho, idhi romo gi tong', idhi negi kata idhi timorwok nade. Koro ng'ama thuon gweyo osiepne, ibiro yudo ni thuondi ne gweyo osiepegi nikech ne ging'ere. Ng'ato gwe nyawadgi, ng'ato be gwe jawadgi. Onim giwa oyo okoni osiepne cha bende osewuok, to osiepne machielo bende gwe ni ng'ane bende osewuok. Tiende ni kane ji odhi e lweny, sami riembo kuot, inyalo riembo kuot kudhi ka wasigu, to riembo kuot ne nyaka ing'i bathi. Ibiro yudo ka ing'iyo bathi nikech idhi romo gi joka gi tong' joka bende. Inyalo yudo ni kuodi kata tong' odhi ochuo kuod ng'ato momoko kuno. Koro kaka iywa tong' mondo igol mondo ichak ichuo ng'at machielo onge. Koro biro chuno ni kane joka nitie machiegni maredi to gichuoi maginegi. To ka in gosiepegi, ka in gi jogo mathuondi kaka in, emomiyo ne wacho ni iringi ng'iyo bathi sama riembo kuot, ok inyal dhi adhiya kamano. Yes. Koro kanyo emibiro choge jowi, nikech jowi ne en le mathuon, to onyalo wuok e bungu nikech chon ne nitie
ne onge nderni matinde iwacho gi chone kamora mora ne nitie bungu. Koro jowi ne nyalo sieke bungu. Koro kaka ngero jowiero to koro kaji osebuok to koro yawuoyi kore gi tonge. Koro kano osebiro mos to koro obedo sigweya, obedo samigweyo tichogo gimoro. Ayie kendo gi wach mar chogo ura nekech legi ema ne ji pimorego ni le mathuon, le machalo nade. Iwinjo kata ka ng'ato tho tiwinjo ka ng'ato chogo ogwang'. Tiende ni thono ogwang' mobiro kawo ng'atu. Koro juogi ne ichungo kata juogi ichiero ka inwang'o ka joluoro nitie kaka tija mar Osumba Mrwai e komo Dungi Randa. Ibiro yudo ka Osumba Mrwai ne en ng'ama dhiro ji. Nyalo yudo ka ng'ato dhi e lweny tineno kodwa dok gi kachino, dok gi kapiere, ineno nikech oluor. To koro Osumba Mrwai obiro rieyo gi omera lugi kocha, omera lugi kocha, dok gi kocha nikech ne idwaro ni mondo ji odhi okedi. To nitie joluoro. Koro jowi no bende kelo juogi ma kata joma ne luor wunyagine lukoni tinwang'o ka koro chuo koro otegno, koro odhirgi. Koro Osumba Mrwai ne dhirogi kamano. To gai to ne ng'eyo ni lweny ni ang'wana lo koso kang'wana lo to osekedo maromo nade, wagora tat koso kik wagora tat. Ng'ane jogo osekedo moromo, in koro wuogi. Koro iwiro ka thuon kosewachne to koro thuon wuok kor katung'. To thuon kowuok kor katung' tibiro yudo kochuoy dhano malit ogo kuode, ogo jomoko gore piny mana gi kuodi. To jogi ma chien koro nego gi anega kokore chieng' ralala gini. Alright, erokamano ahinya. Omiyo awacho ni yes. Inyalo dhi adhiya nyime kama idwa tieko gono. Bati koro adwa ni muda wachi. Yes. Ni sigweya machielo ne ji gweyo ka koro kama ne nitie nyasi. To koro ji tuomore gi bonde gi ji koro thing' oseromogi. Koro dhako gweyo yuore to kamoro yuore bende gweye. Koro en malombo ji tuomore gi bonde gi. Mano bende ne nitie, ibiro yudo ni sigweya nitie kanyo. Alright. Mano ne sigweya mar mor. Erokamano. Erokamano ahinya Ajiki Kodhiambo. Yes. Mage erokamano ahinya. Aparo ni thuole ma ng'adore weche gi mit ndi kendo gi mit amita kabisa. Insani dakika achiel wach mogik jaduong' Muga Kamata ma koro dwa nyiso ganda. Erokamano ne atulo kelo. To wach mogik ma pod na wachi koluwore gi itu mochiwa itu go jakom. An kaka jakom jodongo ma kodumo nitiere weche moko ma nyaka waket very clear mondo obed record mar joluo. Achiel, ka will ondiki kaka ne wacho ni jakom ondiko will mondo yiki within 72 hours, mano ok a dispute. To ma ok ayie godo George Bati madwa nodhi e record en ni joluo kitgi gi timbegi to culture ne supersede law mar sirikal kata mar piny. Wuoyi kosepong' monyombo mogo dalane ma wuon gi ogole, ma I believe ni sama ne Jaramogi pok otho to nogolo buru kaka wuoyi maduong' modhi ogo dalane. Jakom Raila Amolo Odinga be nodhi ogo dalane. Koro wuoyi kotho kosego dalane tiike mane dalane ok chak duoke kawuon. Joma ne iko kawuon gi ne gin jogo matindo monyombo to pok ogolo dala. To bende kata kotho kapok ogolo dala to se nyombo to chik luo dwaro ni gole oko mondo dhi onya ger chiege oko mondo kare odhi odongi. To jomo ketike kaburini ma oketo kar gimoro mariko. Mano
kaka culture mar joluo ma wuoye kiche mago to kisungu kaburini go mago kisungu ta wuoyo kaka culture kaka jaluo ne wuoyi mosego dala ne ikerangae kendo ka tieko kanyo maler nokotimore maber kiche nano koter buru mar jadung Raila Amolo Odinga titere dala wuon gi mano oseter buch Jaramogi dala no dala ok tere bura ariyo koro awacho ni Amolo nonego ik dala ne keche no osego dala ne kucho koro ni ike mana dala ne kuno maka jaode be chie moro nindo tiko mana bute kuno ko duoke ka wuon to mano ok waluwo culture nikech wadwa keto gigi very straight ka gik kabisa gimomiyo nego dala no George Bati kata king'ada go dala ne en prosperity ne en ni koro idhi nyae dala ni kucho gi nyithindi gi jogi koro miyo joma noduoko jakom ni ka Jaramogi okango ka Jaramogi nokoluwo seria kendo kanyo kwa bro dhi rado gi jodongo to wabro dhi ng'eyo ni to will mane jakom ondiko o supersede chik mar culture mar joluo. Erokamano Dumo Nyang. Ayang'ini weche thoth wabro luongore kendo daktari mana seconds matindo. We wache matin but ok abi wacho mara mopogore. Adwa mana follow gi that. Kwayona en niya kwanyalo yie kaka oganda jodongwa obedi ker mondo chok bura ing'eni nitie gimomiyo inyalo wach kata either public participation or jodongo wegi from every clan owach gigi nikech kiwacho adieri nitie gik moselokore e culture ma wasekawo ma warwako mane onge chon. Number achiel let me just finish. Number achiel jaduong' chon ka notho ni ke kiru mane odi ng'eni jaduong' ne bedo ga gi ode ma en kende ne modhiye iluongo ni kiru ne manigo piny tike kiru no sani you can't do that so gik makamagi kolokore watimo nang'o kaka oganda. Mar ariyo ik moro matinde ni ne ikuogo liel ni ne onge before 1974 I saw it nikech kwaro monyolo minwa oik after 2 days kwaro monyolo wuonwa oyudo ka kuro science mar kuogo liel obedo so jodongo owinjo bedi mondo onyis a very clear path ni to watimo nang'o nikech kata tedo mitede liel ni chon ne onge. Erokamano. Nyakwaramogi sae matin weche ng'eny kendo weche ng'eny kabisa ajiki kodhiamo erokamano ahinya kuom yudo thuolo ibro kakoro biu bedo piny kaka jodongo ang'eni ubiro duoko oganda mondo ng'eni to yo mane muwinjoro kaka jodongo mondo marie piny kaluwore kod kido gi timbe mag oganda. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Erokamano ajiki ajiki kodhiamo ajiki ondu. Erokamano ahinya thuolo ni wabro medo wuoye mathoth ahinya wang'ade nikech thuolo ng'adowa kawuono bado wabro luongore kendo mondo wachak wagoye mbaka nikech weche thoth. Nyakwaramogi thuolo ni erokamano adwa ni mondo watiek gi kanyo gigi ne mit ndi Nyakwaramogi wang'ad gi kanyo wabro kendo chieng' machielo mondo wachak wadhi nyime kaka maweno ka wadhi nyime gi twak marwa. Nyinga en George Batielo jaduong' Ajiki Jotham Ondu kaachiel kod Dr. Kefa Makanyangi kaachiel kod Muga Kamata Makanyengo kaachiel kod Muga Kamata. Nyinga en George Batielo ya mosiro twak makawuono riti masani mano ni ratil. Yudo muoma dajre kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi.